phimosis kata paraphimosis gin tuoche mayudo joma dichuo sana wayudo gi wang'eyo gi kapo ni ji tindo manyiso ni joma dichuo nyalo bedo kata mana gi ginene duong' gi yudo ni nitie pien ma oko ma waluongo ni prepuce ma seche moko watimo ka odhi timo nyange ting'ado oko. Pien cha nyalo dinore. Kapo ni odinore gi mbele kacha manyiso ni lach ok nyal wuok maber, to mano waluongo ni phimosis. Manyiso no otin sana ma lach ok nyal kata wuok maber, seche moko to mano waluongo ni phimosis. Manyiso no otin sana ma lach ok nyal kata wuok maber, seche moko ka lach dwa wuok to nyaka kuod mondi. Manyiso ni lach dhi kuodo kacha eka timre nade eka wuok. Mano waluongo ni phimosis. To paraphimosis en ni koro kama pien cha dhi yawre godo ok nyal dok chien. To kodok chien to dhi to diyo kata mana gimoluongo ni shaft kata mana glans penis. Glans penis no en gima malo ma waluongo ni crown cha. Iyudo ka gino dhi odiyo kabisa. Abiro gi pichni moko ka making'iyo maendi en picha ma kako onego bed ni bet. Ma gima awacho cha kachung' matin en ni koro iyudo ni pien ma mbele ni ema otimore nade ma mbele ka ema koro dhi obedo madiny manyiso ni pien ni ok nyal dok kanye, ok nyal dok chien koni. Pien ni onego bed ni dok ka ng'ato osechopo kata mana higni 3 to onego bed ni onyalo dok. To kapo ni ok onyal dok ka ng'ato ochopo kata mana nyaka higni 7 niwach ka tin to mano koro waluongo ni phimosis. Maseche moko iyudo ka ng'ato layo to ka dhi kuot niwach lach dhi to kudore kacha monde eka timre nade eka wuok. Koro mano iluongo ni phimosis. To kapo ni onyalo dok to dhi odiyo kanyo ma koro ok onyal dok kendo piny kaka koro ma odok ni koro onyalo diyo ka ma koro ok onyal dok piny. Kok onyal dok piny manyiso ni mano koro odhi rido kacha to korido to dhi timre nade kelo ne gimiluongo ni paraphimosis. Kamano. Manyiso ni magi gin gik matimore mondo mantiere kod chenro mar penj laktar mondo mi oganda wa samoro intiere kod nyathi kata intiere kod watni mantiere kod chandruoge gi wadendo kacha ni phimosis kod paraphimosis ting'eyo ni kare gin gik mantiere. Daktari jomage mantiere ga kata thoro bedo kod chandruoge machal kod mage jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar phimosis kod paraphimosis. King'iyo matut tiyudo ni gini en gima timore e anyuola. Manyiso ni onyalo wuok kuom kata mana waluongo ni genetic ma onyalo wuok kuom kata mana ng'at ma family margi ng'ato ne nitie godo kata mana wuon gimoro ne ni godo to nolosne to kod kidok piny yudo kata mana wadgi moro kata mana neri gimoro ne nitie godo. Manyiso ni en gima luwo genes. To ng'eny gi ok nyal ng'e kin ng'ama duong' niwach yudo ni noselosne kapod otin. Koro seche ma koro idhi fwenyo to yudo ni kare ka gini nitiere manyiso ni nitie ng'ama ne ni godo kata mana wuon gimoro ne ni godo to losne. To en gima timore mang'eny kabisa ma kikwa wach ni en gima kata mana topic ni okonywa. En gima nyithindo mang'eny ni godo to ng'eny ji kiaga ma seche ma ng'eny king'iyo kata mana anyuola mopogore opogore kata king'iyo dot mopogore opogore ji mang'eny timo nyange ka nyithindo pod tindo seche moko kata ga gin higni 7 kata seche moko ka gin kata mana class 8 kata mana higni 10 kata mana 14 kanyo. To yudo ni chandruogni nosebedo ka inyogi to okobedo complicated manyiso ni ne en kata mana phimosis to ne okobedo complicated koro ne onge ng'ama nofwenyo to nyathini ne en godo to seche moko noluor kata mana nyiso jonyuol. Manyiso ni gini en gima nitie to ji ok fwenye to ji fwenye mana seche mokelo chandruok moro kata complication moro ma nyalo hinyo ng'ani emomiyo koro wafwenye lakini en gima nitie. Thothne daktari ng'ato kobedo kod phimosis to konyalo bedo kod paraphimosis koso ng'ato nyalo bedo kod phimosis ma ok ang'eyo giwuotho kanyakla koso ang'o momiyo waketo topic ni kanyakla. Waketo gi kanyakla niwach yudo ni achiel nyalo miyo moro cha biro. Ma seche min gi phimosis cha to yudo ni nyithindo be seche moko tugo to seche modwa noduok pien cha malo to pien cha dhi moko malo kucha. Seche momoko malo kucha to dhi ochako diyo kama wacho cha kama iluongo ni crown cha. Seche modiyo cha koro en gima dhi bedo gi lit niwach koro dhi tame duoko. To nitie jok moko ma yudo ni seche moko kata mana duoke malo ok nyal bedo. Koro nyaka wang'e niya ang'o momiyo phimosis ni en obet ga lakini onyalo kelo
paraphimosis. Mangiso ni en gimoro ma achiel dhi to kelo machielo. Achiel nyalo dhi to nyalo kelo machielo. Daktari pimonwa kacha ni en chandruok mang'eny mokalo kendo thoth ne ji samoro kuoya weto en gima ntiere. Kwanda tamalo machal nade mar oganda wa mathoro bedo kod chandruok ni seche ma pod gitindo ma bende samoro ng'ato ok bi fwenyo ma ang' chop kamitere nyange kod weche makamago. Wanyalo wacho ni 3% kata mana tamalo adek ema bedo gi tuo ni. Ok en tuo lakini en wacho ni en chandruok. Koro seche ma gibedo godo to yudo ni ng'eny gi dhi fwenyo mana katimre nade mana seche ma okelo negi complication mopogore. Wacho kana ni kin gi phimosis to seche ma in gi lach ma koro kutore kachacha. Ng'eny ji koro yudo ni lach cha wuok te. Seche ma kin nyathi matin to ng'eny yudo ka lepe ibo winyo ka odung mana lach. Seche to odung mana lach niwach lach cha donga kachacha pile pile kodhi layo to lach cha dung mo mano dong cha to kelo ne nyaka kute mopogore dhi miyo koro lach cha ywayo kutego to dhi donjo to kelo ne gimiluongo ni urinary tract infection. Manyiso ni yudo ni ka jatuo ni kata mana nyathini to seche te kidhi hospital to ywak mana ni en iyudo mana ni en gi UTI. UTI ni emasiko thiedho. To mano en chandruok maduong' niwach yudo ni koro UTI ni nyalo dhi to kelo gik moko chandruok mopogore niwach seche motimre kamano ka seche te to onyalo kata mana seche mochango to chango gi miluongo ni ska. To ska ni kata mbala to mbala ni dhi timo nade dhi to diyo kachacha dhi to dino kata mana yor lach to mano koro chuni nyaka dhi timne nyathini kata mana surgery. Koro mano nyaka wang'i to paraphimosis ni komaki ma seche ma koro gino diyo kachacha to en odhi rido kacha ma kata remo ok nyal kalo mondo dhi nade odhi mbele kanyo ero. To seche ma koro rido kanyo no remo ok nyal kalo kanyo to koro kanyo chako tow. Manyiso ni onyalo kata mana tieko kata nego mbele kata mana glans penis mo wacho no onyalo kata mana nege kod nege kamano to ng'ini mano koro kelo ni chandruok maduong' sana. Koro ng'eny ne wang'eyo mana seche ma chandruok owuok to jomadongo ma kata ni wan kaka jodhot ma joluo ndalo mokalo ne ji mang'eny ok tim ok dhi nyange. Yudo ni tie jok madongo mane nyalo yudo nigi chandruok ni to gihinyore ga ahinya to tho dich ma seche moko yudo die moko ma kata wich kuot moro mako gi ma be ok ginyal timore nade ok nyal kata mana yudo kata mana courtship ok nyal timo kata mana seche moko kata nyombo dhi matame nikech wich kuot omake entiere kod phimosis mobedo godo ng'ama ng'ungu kata paraphimosis mobedo ng'ama ng'ungu koro wich kuot dhi make moko nyal konyore. Daktari wabomulo complications kata chandruoge maluwore kotenore kod chandruoge isemulo achiel ni samoro remo ok dhi ringo koselokore paraphimosis mabe ang' nyalo miyo duong' ng'ama dichuo nyalo top nikech remo ok chop kanyo maber. Wabomulo complications gi bang'e to kata kamano kapok wachope complications daktari ni mondo mwang'e ni ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichini nyaka bedie nitiere kod phimosis kata paraphimosis. Namba 1 iwacho kacha ni ibonena nena kaka kaponono ni in janyuol ka en nyathini tibonena nena kaka dende chal ka en ng'at mang'ungu kata kapod en nyathi entiere kod UTI sate UTI moribo pimo ranyisi ma ka ng'ato ne to nyalo chichni nyathini en UTI ma kinde ka kinde. Kaito bende ibiro nyisowa bende kaka ng'ato medo dongo gik ma onyalo chich godo ni nyaka bede ni chandruok nitiere kuom nyathina ne. Well wachagi phimosis no phimosis ema chako go ka wadonje paraphimosis. Koro king'iyo phimosis to ranyisi mokwongo en ni koro ibo winjo ka nyathi chako dung' lach sate. Koro en nyathi ma osewe tiyo gi pampers to kodhi layo tuyudo ni seche moko olayo kata bibe ineno tieko to bang'e tidhi winjo kochako dung' lach. Koro iwuoro ni to moko layo kata king'iye to ineno ka kata mana ok ong'ich lakini odung' lach manyiso ni lach mano dong' matin cha ema nodhi okirore kachacha. Mana achiel kuom ranyisi manyalo ng'isi ni nyalo bedo ni nigi chandruok. Seche mineno mano to nego beni timo nade ing'iyo ni to gini en kare koso ok en kare. Mar ariyo seche ma mineno kanyo koro idhi ka king'iyo to idhi neno ka pien ma mbele kanyo kata kuma yaore kanyo no yudo ka tin kabisa. Nitie picha moro mane wabiro godo ka ma ineno ka kanyo mbele kanyo tin ma kata kitemo ni dwa duoke chien to kodogi. Kimiyo kata picha ni ineno ka koro mbele ne kanyo ero ineno ko tin ma seche midwa ywaye ni duoke chien to kodogi. Mano ranyisi mar ariyo manyalo ng'isi nade ni kanyo nitie gi chandruok mar phimosis. To mar adek
nyathi seche moko yudo ka nyathi tiko ywago bunde kata mana buoye ka winjo ko pinyi winjo ka lit seche te manyiso ni nyathi ni yudo urinary tract infection seche te kitero hospital mane gimi thiedho pile gima duong' ma kata daktari onego bed ni ng'iyo ni seche ma nyathini obiro kawuono to tieko dwe achiel to chako duogo otieko kata mana wige ariyo jumbe ariyo to chako duogo kendo mano nyaka daktari ng'e ni tang'o makelo gini achiel kuom gima kelo UTI kuom nyithindo seche te nyithindo ma yawuoyi seche te en phimosis ni mama ne achiel kuom ranyisi manyalo nyisi ni ng'ani nyathini nyalo bedo gang'o onyalo bedo gi phimosis koro kwadok e paraphimosis to paraphimosis waneno ni en uwuok kuom phimosis seche moko iyudo ni inyalo bedo ni gikanyo ne lera to seche ma nyathini de temo tugo godo kata ni onotemo kata ni odwa duoke chien to odhi okwamo kwamo kata mana gimiluongo ni crown to odhi odiyo kachacha to kodiyo to koro pien cha dhi to ing'eno yware to odiyo kachacha to seche moko odiyo ma kata mana remo ok nyal timo nade ok nyal kalo kolo achiel kuom ranyisi maduong' en ginene rem ni en rem ma seche moko kata mana nindo ng'ato ok nyal nindo to kiweye kamano kiweye mobudhi to onyalo kata mana onyalo kelo shida mar kata mana tieko gimoluongo ni glands pelvis no kata raba onyalo kata sani waluonge ni raba onyalo kata mana nego mbele raba kanyo mar raba no nyalo thoto igolo oko manyiso ni en rem ma ok en tugo koro mane ranyisi mopogore niwach seche moko onyalo dok chien cha to en rem ma kapo ni okoteri hospital to onge kaka nyalo thiedhe kendo ma paraphimosis to en rem mano e ranyisi maduong' kato seche mapok otieko ringre mar nyathi ranyisi magi mabende koro nyalo nyiso janyuol nyaka beni koro osechopo kama koro remo ok ringa kama ber odhi loko kido odhi chalo nade onyalo loko kido ma seche moko bedo rambulu kineno ka kamoro lokore marambulu niwach kawaida to ineno ka en gima pink koro seche moloko kido ma koro lokore rambulu kata rateng' ti jomoko mineno kata koro lokore marateng' to mano nyiso ni onge remo madhi kanyo niwach remo seche ma remo kalo kanyo to kite en pinkish mano be achiel kuom kaso moro be iyudo ni seche moko koro odiyo kachacha to ing'eno odhi odiyo nyaka yor lach seche modiyo nyaka yor lach to koro kata ng'ani kadhi timo kata ni odwa layo to lach ok wuogi mano be dhi medo rem mang'eny koro mago be ranyisi manyalo nyisi ni ng'ato nyalo bedo nego nigi paraphimosis nyaka kamwagi kendo jahera mar penj laktar nitiere kaka ikwanya achiel ariyo adek koso to en ang'o monego bed ni timo kiseneno ranyisi gi biro biro bang' ka gino osebedo kuom nyathi kuom thuolo marom nade Dr. Jerry opimonwa ni thothne en chandruok maringo e anyuola en midhiero maringe e anyuola wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kidieny mar ariyo ni ok adwa nobayi seche moko kaw yweyo ni tinyalo tudori kodwa Facebook page en penj laktar Facebook page wa en Ramogi TV #penj laktar an bende nyalo deko kalo Facebook page na en nyar Joseph mondo mi ichak lwaro penjo kata paro ma intiere godo kotedre kod phimosis kod paraphimosis omiyo kik isud kata mateno Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Bende gin gisebedo ka girito param maber koso girite. Ka param nigi mor kata koonge go. Kata ka ngimane bobedo maber kata marach. To bende ka poni param yudo hera monego beno yudo. Gigo duto te wan nyaka warang maber. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo.
Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Phimosis, paraphimosis, manetwork ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono, wantiere kod Dr. Jerry studio e chenro mar penj laktar. Daktari, kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo kacha ranyisi mopogore opogore ma kineno kuom nyathi tinyalo chich ni nitiere kod phimosis kaachiel kod paraphimosis. Ma bende pimonwa kendi leronwa maler mokalo ni paraphimosis biro biro kowuok kuom phimosis. To paraphimosis en rem modhi wang' achiel, kendo oyudo kacha ni seche ma pien odhi morido ringre nyathi to en chandruok matamre gino nikech kata remo ok dhi ringo maber. To seche ma remo ok ringi manyiso ni fuon no dhi top. Ma nyalo timore tok thuolo marom nade ma kori wacho ni osechako top moseloko kite. Ma en gima nyalo dhi kuom thuolo marom nade? Wang'e ni kamora more dendi nyaka ibed gi remo maringo mondo mi madini mopogore opogore kata gi chiemo mopogore opogore mamiyo kanyo bedo gi teko, bedo mangima. To seche ma pien cha odhi to chako rido kanyo, manyiso ni remo ok nya ringo, to nyiso ni koro gi cells manie kuonde go chako tho. To seche ma gichako tho ni to ginyalo tho kata mana kitieko kata mana odiochieng' achiel, to en gima oridi kabisa, to nyalo miyo mbele kanyo tho. To kapo ni otho to koro duoke ngima nyalo bedo matek. Ma seche ma iyudo ichako winjo rem cha, to onego bed ni timo mapiyo piyo. Waluonge ni it's a medical emergency, manyiso ni nyaka ringe osiptal mondo thiedhi yo mapiyo. Lach be nika seche ma kanyo dinore, lach be koro ok nyal wuok. To ng'eni seche ma lach koro okasi to lach medore, lit moro mabiro nyaka e bundi e buoyi be ng'eny. Koro manyiso niya kapo ni ok otim mapiyo piyo to dhi bedo matek. Ting'e niya wang'e ni seche midwa golo lach to ng'eny ni waketo catheter. To ng'ini ka koro kacha mbele kacha odhi odinore to onge catheter manyalo donjo. Manyiso ni kony minyalo konyo godo kanyo en mani koro nyaka tim kata mana yange moro matin mondo tim nade oyaw godo yorno. Ma tie jomoko ma seche moko nyalo keto kata mana sabun mondo timo nade mondo yuwa kata mana pien no duog mbele. To tie jok ma mano kotamore to nyaka timne kata mana surgical procedure mondo kony. Manyiso ni lit cha en lit madhi nego kacha cha kata mana odiochieng' achiel, kitieko kata mana 12 kata 24 hours to nyalo kelo chandruogno. Luwre gi kaka orido kanyo. Ti jok miyudo ni orido ma odino kabisa ma kata onge remo makalo kata matin, mano odhi tho mapiyo piyo. To ti jok ma iyudo ni odino kanyo lakini ok odino ahinya, ok odino ahinya ma seche moko remo kalo kanyo matin, mano onyalo budho matin kata mana ndalo 2 kata ndalo 3. To onge tiende mondo warit kata ni ndalo 3 kapo ni gini wayudo kendo sechako kelo chandruogni. Seche miyude cha emidil kode, kapo ni ok onyal dok tidil kode immediately. Gimoro gimoro ka sabun, daktari. Sabun ni nyalo donjo kanye koso ma gin moko kuom yore ma samoro kata nyalo timo ka gintiere dala mar neno ni gitemo reso chandruogni. To ponono ni ma ina chiel kuom gigo ma ji timo e kor gweng', ang'o kendo gini ma ji timo e kor gweng' mondo mi otem reso kosechopo e paraphimosis? Kosechopo e paraphimosis, ng'ato be nyalo tiyo kata mana gi modhi moko ma waluongo ni lubricants.
lubricants ni wach kachacha wayudo ni pien cha modhi odinore kachacha koro seche moko kiketo kata mana moro e wiye kanyo ero kata mana e bathe kanyo tinyalo temo ywayo pien cha to seche mitemo ywayo pien cha to lubricant cha dhi konye to wuok to kowuok kamano chutho ok ber kichaki we ber kichaki tero hospital mondo lose ni wacho kodwa ni gini ochako timre nade ochako duogi koro wanyalo tiyo gi modhi sabun be jomoko tiyo godo na sabun ma nyalo miyo kanyo bedo slippery koro obedo mapoth koro seche mobedo mapoth cha to inyalo ywayo pien cha to kotamore kata sabun otamore nyaka modhi go to hospital ma koro nyalo konyo. In kaka daktari ma bende ng'iyo weche gi kachiel kod complications ma gini nyalo kelo, daktari inyalo recommend kata inyalo jiwo oganda wani kineno ka nyathi nitiere kod phimosis kata ka nitiere kod paraphimosis inyalo recommend kata inyalo jiwo mondo mijoti kod yore mag duoko pien ni nyime kod sabunde kachiel kod lubricants koso inyalo tiyo godo niwach mano walwacho ni kata mana first aid niwach seche moko nitie moko ridore ahinya makiketa modhi go to ywayo lakini kisetimo kamano ma koro wach no yware moduogo to ber kuka koro kikurit mondo timre kendo kamano koro ber kitero hospital mondo koro losne kanyo mondo kichak sidano kichak duogo kendo wach ng'eni seche ma nyathi dongo cha to wang'e ni kodonjo kata mana dole gicha be dongo seche ma gicha dongo cha koro nyalo kelore chandruok ma gino nyalo rido kanyo ma koro ok nyal timre nade ok nyal konyore ma kaka pono ko tim mapiyo to nyalo hinye to wang'e ni gini nyalo timre kata mana accident kata ne gitugo kata seche moko ne otimre nade no tugo go to dhi oywayo to dhi omakore kacha joma ng'eny kata joma osejopo kata mana dole ok dwa wacho ni wach giluor kata ni aka wacho ni kata mama wa kata mana wuonwa moro to wich kuot moro dhi maka koro ng'eno dong gi remcha seche modong gi remcha ti jomoko ma be gini nyalo yudo seche ma koro kata ni nyithindo ma osechako neno ng'ere kata mana gi nyiri to odhi seche ma ginenore cha to gicha odhi odok bo moko koro ng'ino ok nyal dhi nyiso jonyuol ni gini omaka to gini nyalo kelo ne chandruok ma jomoko ma be biro modeko mwayudo ka seche go osedeko ma kachacha odhi okethore ma kata mana mbele kanyo mbele mar rabacha osedhi otho ma wich kuote na achiel kuom gik mamiyo ji hinyore seche ma ji oyudo paraphimosis na winjo kimulo no kacha ni diere machon kane ukter oganda wanyange thoth ji ne thoro ga bedo kod chandruogni to nok gi wachi sana ahinya nyaka e pod entiere e phimosis daktari kapono no ni entiere kod phimosis oko nere gi ng'ama miyo osebedo ng'ama ng'ongo nikech wacho ni ne ji nyalo bedo godo nyaka jok madongo ma ane nyalo duoko quality mar ngima ng'ato piny to kapono nyalo duoko quality mar ngima ng'ato piny samoro ng'ato nitiere kode seche ma wawuoye ni to en ng'at mang'ongo ang'o minyalo wacho ni mokwongo nyaka wang'e ni paraphimosis ka ng'ama ng'ongo mokwongo onyalo kelo ni chandruok mang'eny niwach seche te idhi deal gi gimiluongo ne UTI wang'e ni lach moro dhi dong kachacha to ka lach odong to otimore nade oywayo kute mopogore to donjo iye kachacha to dhi mi UTI ni koro mokwongo ngima ni dhi dok chien niwach kisiki idhi hospital niwach UTI iyudo ni UTI ni be odhi bedo chronic ma seche moko at some point ni ok nyal kata mana thiedhe yo maber kata kimi antibiotics to ok changi niwach isebedo kithiedhe makoro obedo resistant kata mana kutegi obedo resistant moro kata kimiyo gi antibiotic to kimire nade ok changi mar ariyo seche min gi kata mana phimosis ni nitie wich kuot moro mamaki seche ma kata idwa ng'ere kata gi nyako to yudo ni gini en chandruok ma ing'e maber ni ok en kawaida niwach isenenri kata gi joma wuoyi moko kata isewinjo kata osepuonji e skul kaka gini onego bed ni bedo to ineno ka ok en kawaida koro kata wich kuot ni nyalo miyi kata seche moko kata mana wach courtship ni tami kata seche moko nyombo bedo matek ma seche moko nyombo ni koro maisha mari dhi bedo gi wich kuot niwach gimoro achiel otimre nade omedo gi machielo to ma en gima wangiso ji ni kaponi ji mang'eny kia ni en gima inyalo kony koro wangiso ji ni kaponi neno ni in gi shida makama titimo nade idhi hospital mondo tim nade
mondo thiedhi. Ma kaponono ni in ng'ama ng'ongo to kik ibed maluor, choka chiri idhi mondo mine laktar. Namba mar SMS nitiere TV mari, namba mar simu bende nitiere TV mari. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en page laktar. Inyalo yudwa bende kokalo Facebook page wa en RAMOGI TV #page laktar. Daktari yudo penjo moro ka owuok kuom Amos wacho kacha ni apenjo laktar niya, gik makuodo duong' ng'ato e piny mar raba to ng'ato ok winj lit, alafu osebudho kode, koro penjo ni dobed ang'o? Ni gik makuodo? Asome kako ndike. Ni apenjo laktar niya, gik makuodo duong' ng'ato e piny mar raba to ng'ato ok winj lit, alafu osebudho kode, nyalo bedo ni en ang'o? Wanyalo bedo gi gik mang'eny manyalo wuok kata mana e raba kanyo ma miyo kendo ok iwinj lit. Achiel kuom gi wanyalo neno ni wan gi gimiluongo ni warts nyalo biro to kuodo raba kanyo ero to ok otimre nade, ok iwinj lit to en ochalo gima growth, ochalo gima mati kanyo. Mar ariyo, inyalo bedo kata mana gi tuoche mag sexually transmitted diseases, kata mana syphilis, kata mana chancroid, to ng'eny gi tuyudo ni golo nyaka kelo adhola kanyo. Koro adhola no ema seche moko nitie moko machako kuot, to be iwinjo kata kimulo gi toki ok iwinj lit, to nitie moko malit. Koro magi gin tuoche mopogore opogore manyalo mako, lakini ok en paraphimosis. Ok en phimosis, ok en paraphimosis. Nikech paraphimosis gi phimosis wayudo kacha ni en mana ridruok kata diny mar pien duong' ng'ama dichuo kata nyathi ma wuoyi. Daktari, seche ma ng'ato osebudho kode kaka Amos ni penjo cha, onyalo kelo chandruoge mopogore opogore. Kosang'o ma dinyis Amos mondo mi otim kotenore kod penjo mopenjo odiochieng' ma kawuono? Mano to onego bed ni odhi osiptal mondo thiedhe. Mokwongo ibo tim test mopogore opogore, kata ibo ng'i remo kata mana lach, to kata mana seche moko be chwero kata gima duong' neno kuma okuot no, to ing'eyo ni ang'o manyalo bedo ni okuot. Wang'e ni nitie nyaka kansa manyalo biro kanyo. Koro seche moko ok waweya ni waling', ok wasium, nyaka wadhi kacha mondo watim nade, wanon maber ni ang'o manyalo bedo, ang'o manyalo kuodo kanyo ero, to remo onge. Manyiso ni thieth onego bed odhi e thieth. Adwani mondo mang'e ne yore mag thieth, kata doko ni sepimonwa kacha ni antiere first aid minyalo tim. Ni wacho kacha lubricants, wacho kacha weche mag sabun kod gik makamano, to mano ne en first aid. Bende watiere kod thieth mar phimosis, to bende watiere kod thieth mar paraphimosis. Mokwongo, thieth luwore gi complications magini okelo. Ka wan gi phimosis, to wang'e maber ni seche te isikidhi tiwacho ni in gi UTI. Antibiotics en gima onego bed ni yudo seche ma yudo UTI ni. Koro wathiedho UTI seche ma waneno kwa wayude to wathiedhi, nyaka wathiedhi maler. Ka kamano to ber kwa timo kata mana culture ni waing'e ni antibiotics ni seche moko obedo resistant. Iseyude ndalo mang'eny. Madendi ong'iyo kode, kata mana kutego ong'iyo go. To seche ma kutego ong'iyo godo, koro ber kwa timo culture mokwongo mar lach ni. Culture ni madhi nyisowa ni to en yath mane ma kitiyo godo to dhi konyo. Donge. Mar ariyo, seche ma koro wadwa thiedho phimosis ni, mondo wachek wageng' kik gini duogi, watimo ga gimiluongo ni circumcision. Circumcision en nyange. Nyange ni koro nyaka wadhi wang'ad maber mondo walos kanyo, mondo kik gini kel niang'o chandruok mang'eny. Wan gi picha moro kata mar nyange kanyo, ineno ka koro pien cha ema wagolo oko, to iriwe maber, ma koro ma ok odhi timo nade, ok odhi kelo ni chandruok kata ni ochako duogo mbele kendo. Manyiso ni kok itimo circumcision tin gi phimosis, to idhi siko ibedo gi chandruok mar ang'o, mar UTI ni. To kwa dhi e paraphimosis, paraphimosis to en emergency. Ma kapo ni itimo first aid kaka nwa wach chato tamre, tere daktari be dhi temo. Odhi temo kod dhi timo first aid mare. To kapo ni first aid mare otamore, to en nyange. Manyiso ni seche miyudo ka in gi paraphimosis ni, nyange ni en treatment of choice. Ene makoro nyaka watime mondo watim nade mondo wares gini. Tie jok mwanyalo yudo ka gini ose ride makoro kata mbele kanyo osechako tow.
to mingiso ni koro nitie kute mosechako donjo kanyo ero mosenyuolore kanyo ma kanyo be nyaka antibiotic bede koro seche momiyo antibiotic ni to itemo mondo ires kuonde mapok otow mondo timre nade oduog makare nitie jok moko moyudo ka gini osekethore kabisa nitie picha moro mona okelo mar complication kata paraphimosis kata king'iyo to ene monyalo nyiso kaka nitie kuonde mosetow to nitie moko mapok otow koro kidwa ni mondo ires ng'ani chon ng'ani be nyaka bi chon seche moneno ka shida ni kwayo ni make maka kanyo nikech adwa ni wayudie yweyo wayude weche manyien e yo machuok mak mana ni akwayo ogandawa kachiel kod johera mar chenro mar Penj Laktar niki kisudi nikech kama entiere no adwa ni mondo mi wawinj maber kar weche mag thieth kar tiyo kod yedhe kaka mag antibiotics to wacho ni kapo nono ni obudho tibiro yudo ka duong nyathi kata duong ng'ama dichuo chako top to seche mochako top ni ka ok ong'iye onyalo top ma okethre duto te to wacho ni kapok otop duto te bende nitiere kaka inyalo res kuonde mamoko gi to kuonde mamoko gi ponono ni oresi mamoko gi mano setop gi bende nitiere kaka cells gi nyalo dongo kendo machak bed maber koso kidieny mar adek dhi bedo kidieny nitiere ni ne idhi penjo laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo namba mar SMS pontiere TV mari kanyo namba mar simu nitiere kanyo Facebook page en Penj Laktar Facebook page na en Nyar Joseph wuo kodwa wago mbaka wa Penj Laktar kikisud kata matin. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Mujenge kigerot mam nagede nerawani kigoyo mujenge kigerot nagede nerawani awacho nati mate na kena uri seme wapi na security nyaralego donge nati mate kata kinine na mutino mondo mi usikize tune mar chieng' moro nwadag maber idiyo star 860 star 418 as Ramogi TV kod jothumbe duto. Teachers have secured 1. An increase in basic salary of up to 9.5%. Piny owacho keto winjruok gi riwruoge jopuonj mar medo sara gi 9.5%. Migao mar teko pok ong'eyo ler malong'o ewi gima nyocha okelo lal mar teko stima e pacho ka kambi Lake Turkana Wind Power to pod olor. Bad migao mar Kenhau kwedo ripode matudo sirikal gi jwang'o gwenge mag Nyanza korka gedo mar apaya.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en kidieny mar adek ka wang'iyo phimosis kod paraphimosis ma bende daktari opimonwa kata gik magin kod ranyisi makineno to maduong' moloyo opimonwa ni gin gigo kata en chandruok maringo e anyuola. Inyalo bedo kod penjo moro amora, line mar simu waseyaw, Facebook page wayaw, SMS bende wayaw, page duto tema inyalo bedo godo. Daktari kane pok wadhi e yweyo nitiere mbaka mane wagoyo kotenore kod weche mag thieth kaachiel kod complications. Watie kanyo mondo wang'e ni to SMS chalo nade kaachiel kod yore mag simu. Wang'e ni wawacho ni phimosis ng'enyne complication mang'eny en ni wayudo urinary tract infections. To kwadoke paraphimosis wawacho ni onyalo tow, onyalo kiweye gaming'a to onyalo tow bo kel gima luongo ni gangrene. To gangrene no manyiso ni mbele rabacha. To dhi timre nade? Rabacha dhi to tow. Koro kotho dino ka nitie ji mang'eny seche moko neno gino to wacho kata ni mondo noire. Ber ka ka anyuola neno gini to ng'eyo ni gima kama nyalo timore, to kotimore to onego bed ni gidhi osiptal chon. Ok en juok. Ok en juok. Ng'ama wuotho ni marach onge. Nitie jomoko maneno noire gi seche moko ne ginenore kata gi ng'ama miyo to wacho kata ni mamano nigi sida moro. Koro king'iyo ma to iyudo ni kata king'iyo koro wach ni kata mana mbele ka e kuma nitiere ang'o matin ni e kuma rabani nitie to ma te en kuot niwach kachicha nodhi oridore ma odhi otimre nade onego mbele ka ini ma ineno ka koro ma odokre marateng' manyiso notimre nade otho to ma ineno ka koro ka indi ma nenre maler ma seche moko ineno ka kuot ma mbele ka ni ma en rabacha ema koro odiyore tinno ka koro gi piny ka indi oshrink odhi ka gima orumo manyiso ni osechako top onyalo to ma seche moko onyalo kata ng'adore gi kanyo ma mano be nyaka wang'e kopo ni ok wang'iyo maber to ji mang'eny dhi hinyore ka kia ok en juok. Daktari ne wamulo kacha ni kaponono ni osechako top samoro kotop te to ni wacho ni kaponono ni ng'ato dhir laktar e seche machon inyalo rese mochang maber kosechako top tenena kamano nikech nenore ni oganda nyalo paro ni samoro ng'ato noire ok odhi mondo miyo oyud thieth. Nitiere thuolo mar chango? Seche ma ithiedhe to kaponi dhi chon to gimi dhi tim en mana nyange kende. Idhi mana tiyang'o kanyo tigolo pien mamalo no kumoride no emigolo. To kapo no budho ma koro kacha osechako tow. Manyiso ni koro surgery midhi timo en surgery mopogore niwach nyaka gol kuonde mosetop cha. Kokamano to odhi medore niwach gimoro waluongo ni gangrene. Gangrene kosedonjo, gangrene en tho mar fuonde makanyo ero. Koro seche ma osechako tho to onyalo medore to odhi omako fuonde mapok ne beyo. Koro nyaka gol mago te. Koro ing'eni ka gol mano te mano nyiso ni en surgery mopogore kendo koro iye koro dhi bedo mang'eny maloyo mana kitere chon to dhi otime nade odhi ogol pien no oko. Erokamano ahinya. Aneno ote machielo ka daktari nitie gik moko makuodo kuonde mag nyodo mag joma chuo mano ni semulo ni wacho kacha ni nyalo bedo chandruoge mopogore ginyalo bedo tuoche kod gik kamago makaber ni kineno gik aina go to ber kidhi e osiptal mondo mi non ane ni to en ang'o. Kaeto ote machielo bende wacho kacha ni lach maseche te kuom jaduong' nyalo bedo ni opogore ni wache opogore gi phimosis yudo ni seche moko kata kaponi gino koridore to jaduong' nyalo bedo gi lach maseche te ka en gi tuoche mopogore nyalo bedo kata gi diabetes seche moko nitie moko man nigi mana shida kata mana mar prostate kaponi prostate omakore kabisa to lach ok wuog maber koro seche moko mosetieko lach cha to nitie moko ma pod wuok mos manyiso ni odhi timre nade jaduong' ni dhi bedo kata ka en owinjo ka nitie tik mar lach ma seche te en godo odum tik lach sate seche te. Daktari wantiere kod simu en Kennedy kata kama nitiere penjo moko ka ama okotudore kod phimosis kod paraphimosis to abro chwalo nigi mondo ming'e ni kaka inyalo duoko kik ibed malor jahera mar penj laktar penjo eng'eyo. Wantiere kod simu. Halo penj laktar. Hello Ruth. Machiegni penj laktar. Morerio nade? Ariyo maber machiegni. Penj laktar okolore gi topic ma kawuono lakini yena ya penje ati gi shida moro mar ich kadhi oko matin kabisa mar ariyo en oko moro ma ong'inore ka iluongo ni oko mar rombo kata oko mar diel
to chanda odiyo ya kabisa. Kasto dio ramo gi piny ya kabisa. Mai diked ni en shida mane. Tawinje gi ich moro matin to lalo ken masichite. Daktari nigi penjo kik ing'ad simu. Daktari dhi nyime. Anyalo penje ni to seche ma dhi oko ni gino nochakore ndalo mage? En muda koro more than 6 months. More than 6 months. To en oko maduong' kendo oko matin to lera. Oko matin lera, oko maduong' ne man gi shida. Onyalo bedo gi tuo mar amoeba. Niwach seche mineno ka oko mari olokore, waluongo ni changing stools. Ka oko mari olokore ma seche moko yudo ka ochalo mar rombo kata mar diel. To mano en indication mokwongo manyiso ni ng'ato nyalo bedo gamiba. To seche moko yudo ni seche midhi oko cha to wuok mana matin. To en gi makamas be makore godo. Mano be seche moko bo lokore bo bed diep. Seche moko be koro tamre kata mana wuok. Mano nyalo bedo amoeba. Ber kidhi pimo mondo pim cho kata oko maduong' no opim malero. Inyalo pim gik mopogore lakini chutho atamalo mang'eny wadil gamiba ka. Dweche auchiel bende apani ng'eny mokalo onego bende otemo chopo ir laktar mapiyo kigini yang' nyuol gik moko ma samoro ne wanyalo geng'o gi dweche auchiel ni kik owe uchopiga daktari. Antiere kod penjo machielo ka penjna daktari ni asebedo gi rem e duong'na kendo seche moko pien aruodho kendo golo pi madung' ma en ng'ama dichuo wacho kacha ni pien aruodho kendo golo pi madung' tik owinjo lit ka olo pi kata odhi oko matin. Manyiso ang'o? Mano en Charles. Ber kwang'e ni mokwongo Charles en jahigni adi. Mar ariyo mano nyalo bedo kamano kaponi kata mana pien ma mbele no kaponi ok otim ne nyange. Mano gima timore ga seche moko yudo ni noyudo kata mana tuo moro kata mana UTI moro modhi olangore kanyo ero ma kaber to nego bed ni thiedhe. Onyalo bedo kata mana infection ma kawaida. Seche moko nyalo bedo kata no yude kuom ng'ama miyo. Seche moko nyalo bedo kata no yude kata mana e cho moro. Koro ber kithiedho ko chango seche mochango cha to ber ngiso Charles ni mondo tim nade odhi otim ne nyange. Otherwise gino bosiko duogo. Ote machielo be naneno kowuok na kuom Anthony kotenre kod phimosis kata paraphimosis. Kata kamano inyalo ywa tol, inyalo go simu mondo mipenj laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenre kod twak ma wantiere godo. Anthony wacho kacha ni nyocha ne en gi UTI. Koro ne odhi e osiptal ma othiedhe, pod ne owinjo rem matin. Kae odhi e osiptal machielo ma ondikne yath, pod owinjo rem matin. Ang'o ma dibed ni rach kode nikech owinjo rem kanya kapok atikora kod Anthony antiere kod Odhiambo. Odhiambo, halo penj laktar. Hello Ru. Machiegni penj laktar. Asebedo gi shida ni bang' higni 10 mokalo. To nakawa ni en yo ma kawaida. To ere kaka TV tayawo moloyo to kora neno mana konde kore mapenjo ni owinjo to kawinjo maber. No remedies minyalo tim mondo okony kanyo kore ka donjo ga ot sani. Mari en mane? En mokwongo koso en mar ariyo? En diny mar pien duong' no. Diny mar pien diny mar pien duong' no to achaka winjo kowacho nyati inyalo kele kitero ng'ato nyangu. To Nairobi kaeri bende nitiere ka kamitere ng'ato nyangu e osiptende mag sirikal gima onge chudo moro amora kaka mitimo kor gwenge madala kande. Daktari nitiere ka mondo mi oduoki amor ni iyaw TV e seche makare. Daktari? En gi phimosis. To phimosis gima nyalo konyo en nyange. Mane kwanza ka en ng'ama duong' to nyange no ema bokonye. Koro nitie kuonde nitie program moko ma seche moko kata mana piny owacho keto ga ma nyalo konyo mi itimo ne ji nyange manono ma ok gichul gimoro amora. Lakini makata ka kawaida to nyange yudo ni seche moko ji nyalo nitie osiptende machajo kata mana 1,000 kata 3,000 nyaka 5,000 luwore gi kuma idhiye. Koro nyange ni gima nyalo konye ni wach kapo no kodhi nyange to gini pod dhi chande to yudo ni odhi miye obedo gi UTI ma seche te gi seche te.
ma kaber to otema mondo mi odhi nyenge kata kapo nono ni ok en mar sirikal ma itimo nono to kaber to ber mondo mi odhi igni apar ng'eny ahinya. No penjo kacha daktari ni owinjo rem mano kotenore kod SMS mane wantiere godo no. Owinjo rem, ni penjo ni owinjo rem kanye? Owinjo rem kanye? E duong' ne. Gini duong' ng'ato chakre gi mbele kanyo nyaka chieng' kata mana butich. Koro seche moko kapo ni rem nitie, kapo ni waluwo ratiro mar phimosis kata paraphimosis, to ber kodhi hospital mondo ng'ini to remno oagi kanye. Yiena ka usimbo mondi ka omondi pok olal na. Erokamano. Omondi, halo, penj laktar? Hello. Machiegni omondi, penj laktar? Amoso kanye. Waka omos machiegni. Napenjo niya. Nyathi ka dio to dio chet momakore kaso sometimes oginene kinyo kitno owuok remo patin. En nyathi maromo nade omondi? En nyathi ma jadweche higa achiel gi nus. Higa achiel gi nus. Mokwongo remo ka wuok e cho, remo ma waneno ka en remo, to mano waluongo ni dysentery. Dysentery onyalo bedo ni ikele gi gik mopogore opogore. Onyalo kele gi amoeba, waluongo ni amoebic dysentery. Kata inyalo kele gi salmonella kata typhoid, waluongo ni salmonella dysentery. Amoeba ema tho ng'eny kuom joma Kenya ka malo kata mana typhoid. Ber kitero oko ni mondo pim mondo ng'eni en tuo machalo nade. Kasto ler mar nyithindo machalo kamano gi nyithindo mamulo piny to seche moko keto gik moko e dhoggi mang'eny. Ber kwang'iyo ler mar nyathini kata pi ma itiyo godo kata kiluoke, niwach seche moko kiluoko gi to gimodho pigegi. Seche moko be kata mana pi ma gitiyo godo kata ma gimodho wuon be ok ber. Koro mano be nyaka wang'i. Alwora be nyaka wang'i ka ler mar alwora. Daktari, antiere kod penjo machielo ka penjo ni wacho kacha ni osiepa moro be dag lach odinore to ne odhi oketne catheter bang'e to koro iye sik rame kapok iduoko ma udana kawe simu mogik. Halo, penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Oimore ahinya machiegni. An gi nyathi ma wuoyi. To duong'ne gi piny okuot to okuot gi side kunchiel omakore gi ring'o ma e bamne. Koro gini osedhi kode karibu mana madhi higa achiel. Koro kang'e ni mano tang'o makelo. Untiere kanye? Antiere Nairobi ka. Nairobi. Daktari, winjo penjo neno? Wacho ni duong'ne okuot gi kanye? Okuot gi piny to omako nyaka ring'o ma e bamne, yani okuot gi e kind bamne gi duong'ne. Mano nyalo bedo hernia. To hernia en gima ber kapo ni ineno to daktari onego beno tero nyathini hospital mokwongo. Niwach higa achiel en higa maduong'. Ng'eny, mano muda mang'eny kabisa. Onego beno tero nyathini hospital mondo ng'i ka en hernia to mondo timne corrective surgery. Seche moko nitie moko mitimo ne corrective surgery, nitie moko ma seche moko en yath lure gi kaka entie. Lakini ma en gima onego beni timo niwach onyalo kelo shida mang'eny moloyo kaka omedo dongo. To hernia ni ka medore to nyalo dhi kata ba nitie gik moko manyalo dhi donjo e hernia no ba kendo bedo strangulated. Strangulated miso ni gik kaka nwa wacho phimosis cha kodiyo kanyo to odhi odiyo gik ma iwuok e iye gi. Hernia no odhi odiyo be nyalo kelo shida. Manyiso ni nyathini onego beni tero hospital mondo ng'i mondo timne corrective surgery kapo ni onego beni kapo no yudi ni en mano ero. Nikech wacho ni ring'o mar duong' nyathini odhi omakore gi ring'o mar bamne. Manyiso ni diere kaindi waluongo ni inguinal hernia. Inguinal hernia en ni koro gigi kanyo yot nitie yot moro ma okodino mondo gik manie iye mondo wuog oko. Manyiso ni kanyo dhi weyo space ma gigi dhi wuogo ma pien cha emo maka pien mar maoko ni emo mako to gik moko nyalo kalo. Gimoko nyalo kalo. Manyiso ni seche moko be nitie kaka gigi nyalo dhi to diyore gik mokalo gi idhi tidiyo gi koro gibedo nade gibedo strangulated manyalo kelo shida mang'eny maloyo kata kaka entiere ni manyathini onego beni timone otero hospital mapiyo. Entiere Nairobi ka daktari moro inyalo nyisowa kaka onyalo yudi mondo mi nikech osechako kodwa wuodhni inyalo kata mana onyalo kata we namba ne mondo tim nade mondo wagochne bang'e nikech wadwa ni oganda oyud konyruok. Kamano.
Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye mondo mi wa gol twagni e studio wa kete oko nikech aneno ka penjo bende ng'eny mokalo. An ayudora kamiluongo ni Medical Health Services mano hospital mani Embakasi. To kata kidhi wang bui ki manyo Medical Hospital te idhi yudo namba wa kata mana ginene email marwa kanye mayudora. Dr. Jerry, erokamano makende kuom kawo thuolo ibire penj laktari puonjo wako tenore kod weche mag phimosis kod paraphimosis gin gigo maringe anyuola to gima duong' ni gin gigo ma inyalo geng'. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi timo yie mondo mibi wago mbaka wayude kaka okonyo oganda wa nikech ngima en mwandu. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Jerry Okelo. Phimosis, paraphimosis inyalo nyuol godo ng'ato. Kapo nono nitiere kode ing'ama dichuo nyathini inyalo yud godo. Omiyo seche ma yudo nyathi matin ma wuoyi temane mondo ming'i ane kako chal nikech ber chako chon ka nyathini pod tin kik iwe mondo mi odong gi gini. Mata e cheno ni en Ruth Otieno. Erokamano makende kuom bedo koda. Ne jogo picha mawa erokamano. Ne director na erokamano Nyabobo Wafula. Erokamano Nyakwa Pecho Okoth mano producer na Ruth Otieno. Nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu oriti masane. Thank you.